Kawadhi kadiponi do wacho ni ji dhi e runoff. Ere chenro mane muketo nikech kapok ne wachopo kaeri weche osebedo ka liekore ni samoro Azimio ne oketo agents gi motegno, nitiere kuonde duto ombulu ma agents nokogo kokgi e duoko, nitiere manyiso ni nitiere thuolo manowe koda Azimio ma bende samoro koro chochni me wawacho gi nowuokie. Nitie makosa minyalo wacho ni nitiere e management mar Azimio. To sani kwa ketre ni wadwa mondo wachak gore wan wawegi, mano ok bi konyowa e wuoth makoro wachako madhi e Supreme Court. Watiek weche mag Supreme Court mondo ka Nyasaye oyie to wayud ruling madware e Supreme Court. Koro kwa nyalo duogo mondo wach ni opira kacha njokago maber, kacha ng'acha ne nyalo donjo, kacha mae makosa mane watimo to wa correct gi. Yes. Koro wacho ni makosa nitie to okunyal gore sani, lakini penjo en ni ponono ni ji dok e debe uikoru mar rido kuonde mane odong' thuolo. Mana must, lakini gimadwa ginane nuoni kendo en ni kawa kitre sani nwadwa wacho ni Madam Okinda no ketho ka, Tuju no ketho ka, ng'ane be njo ketho kacha, mano ok bi konyowa sani. Sani focus concentration marwa eni walogini e Supreme Court. Kwase loyo, then we'll deal with issues wa domestic. Erokamano gi sani bena neno ka Azimio golo